government. To do ni yo machal nade, waziri, ni gima kamae ikete koki kendo nego beni tiyo, to ka jatuo mawuok Gwasi, mawuok wuotho gik Migori, mantiere yo Suna West, chopo Kisumu, Jaramogi Odinga Teaching and Referral Hospital, e gino manikete koki, to chopo kata to yath onge. Ochopo kata tiko no dhio nyeo yath e pharmacy mantiere oko. To ka sirkal keto pesa mathoth kinde ka kinde. Iwacho ni achiel kuom gigo mahinyo jowa gin tuoche kod dhier. Kendo ne ogol fuo e weche mag somo be pod ang'abie ka weche mag jopuonj kachiel koda ka jopuonjre to nyaka sani. Bende omiyi ninda makare kiparo ni osiptal maero makoro ng'aw ngadhu mare mochopo level 6 onge yath e iye samoro. Koro mano to ingeni gimoro be kochaki nyaka kaw ndalo nikech kwa kete level 6 nyaka wa improve facilities. Waketo go level 6 but facilities poko bedo improve. Demo mi waketo budget be koro kwa chako gulo sani oluoch budget kokadhi dwe mar 7 dwe mar 6 to okaw dweche moko nikech pod ichoko osuru pesa pod wa organize hapa na pale. Koro sani in fact dwe achiel mokalo ni manya chako golo pesa 50% mar budget mag weche mag dongruok nyo wachako golo. Koro biro chako loso osiptande ni nikech ineno kata Moi ne oko kane okete level 6 osebedo ka obedo improved higa ka higa. Makata mana sani Jaramogi nitie kwayo mwaketo ne sirkal mar China mondo ogol pesa moro kanyo manyalo facelift go. So ok en instant coffee, ok en chwako chai kata chwako coffee. Nyaka gigi bende kawo muda. Gima dende seche moko aneno ka jowa ok nigo en horruok. Nikech gigi nyaka kawo muda ka gibedo implemented. Ok en gimoro ma kokete budget to kiny iseyudo duoko. Kana mna nderni ok diket pesa to kiny iseyudo duoko. Nderni bedo timo ne gimiluongo ni procurement. To procurement okaw dweche. Sani neno ka nderni kolandi gibiro kawo dweche jitero documents and all that. But gima duong' kata manyo ineno ka jatend piny manyowa nyotimo. Kanyo poko wuok nderni mang'eny manyo miyo contracts manyo chiwo e piny gi mediere ka. Nderni go kata sani chuno wan nyaka walosgi kendo wakete pesa nikech nyo osemigi contractors go sechakogi to be onge kaka inyalo golo contractors go e yore go nikech ka ok ichulo gi yore go to gin be me pod biro dwaro ni gidhi gilos yore mamoko midwaro. Ok gibidhi loso yore go nyaka ikonge chulo gi mamoko. Omiyo gima duong' ka en keto program gimoro program mar sirkal ka itimo tenda tichakogi. Kosechakgi koro en tiekogi no ka sirkal mantiere mane ochakogi ni pod nitie biro tiekogi. Kama chielo donjo be biro chuno sirkal modonjo ni nyaka to gitim gimoro e projects mochakigo. Mane projects mabendi